ok dibeti nikech ang'eyo ni ng'eny ji dwa dhi e pap. Ing'e ni neno bol e TV gi neno bol e pap opogore. To kisebedo ng'ama dhi e pap, ing'e chia mane e pap kacha to gi mit neno bol molo neno bol e TV. Koro ang'eyo ni ng'eny ji dhi biro gi mentality ni kata giwacho ni gin 27,000 ama tickets onge, lakini ang'e na dhi timang'o, adhi yudo ticket e pap. Koro anaparo ni gima pod nyaka wanyis jopiny ni kionge otiko, kik ichop e pap. To federations omany kaka ji bo neno bonde gi. Wang'e ni EPL duogo, kwa hivyo wang'e ni nitie jok ma maybe bo hold back nikech EPL chako the same day. But at the end of the day, Kenyans pod dwa dhi e pap. Nikech remember ni Harambee Stars, the 12th man, bentie support mamiyo. Ing'e ni sama un gi fans kacha, kuwinjo kuol to fans miyo usaik. Tineno ka strength cha duogo. Koro aneno ni sensitization still nyaka wadhi kacha mwawuo gi jogi. Nikech fans to dhi wuok mang'eny. Mano to kik wawuondre. Fans dhi chopo mang'eny e pap. Kata ng'ato onge go tiko. Dong'e ni wan Kenyans ok waluor. Wadhi temo. To kok uluor to gimachielo timore kae. Bende gima wach ni